e Luo Council of Elder ise leronwa ni to lemo mage gi kombe mantiere e Luo Council of Elder. Luo Council of Elders ni tije maduong' kata tije maduong' en ang'o? En ang'o ma omiyo ne okete to obedo founded kata lekni mar bedo gi Council of Elder ni neno chakore nadi to nochopo kare higa mane? Erokamano ahinya kuom penjono. Wang'eyo maber ni nyikwa Ramogi Ajwang' ka donje Kenya ka nitie kuma ne giwuoke. Wawuok Sudan ma milambo, kwa wuothe tie nam gidonjo Uganda kende ka gidonje Kenya ka. To seche mane giwuok kuondego ka giwuotho gibiro, ne gin gi jotendgi. Wan gi Ramogi Ajwang'. Ramogi Ajwang' mane en kaka kingi kata jatelo n'oganda Luo. Miwinjo ga kiwacho ni nyikwa Ramogi Ajwang'. Makoro nodonjo gi nyikwa Ramogi e Kenya ka, tie Got Ramogi ka Imbo kama iwinjo gano. Koro kamano nosetimre to joluo ne nigi tendgi mane miyo ka giwuotho gidhi kamoro to giluwo jotelo motelo negi. Kane joluo donje Kenya ka, joluo opogre mamoko dhi South Nyanza, moko ineno ni Siaya, moko ni Kisumu. Luo land kaka ineno wan 4 counties, men Siaya, Kisumu, Migori to kod Homa Bay. Koro telo mar Luo ni nikech kane joluo okere to ne nitiere rem kamoro ka koro ne Ramogi Ajwang' chande e dalane ma Got Ramogi. Wang'eyo ne koro oserem gi kanyo. To wang'eyo no oganda koganda nyaka bedie gi jotendgi, to jotelogi ema biro miyo oganda wuo gi dhok achiel, oganda tim gimoro gi dhok achiel, to mane ema kelo teko. Koro kanoseyud ni oganda mar Luo okere, to wang'eyo ni riwruok e teko. Ne jaduong'wa miluongo ni Jaramogi Oginga Odinga e higa mar 40 gi wiye oneno ni oganda nyaka bedie gi jatendgi me oluongo ni kaka Kiki, masani koro en ker. Jowagunda nyalo luonge ni kaka Kingi koro. Koro Jaramogi nowuotho e piny mar East Africa ka, biro Nairobi ka, odhi Dar es Salaam, odhi Kampala Uganda, kodwaro kuonde ma joluo nitiere mondo mi oriwre owuo gi dhok achiel. Mae emane kane Jaramogi osewuotho to neno ni riwruok nyaka bedie jatelo. Jaramogi ema nokwongo bedo ker mokwongo mar Luo Council of Elders. Mano higa mar 47. Koro ne dwaro mar telo n'oganda owuo gi dhok achiel obed motegno, ka giwuoyo gi dhok achiel kendo ka girito chikegi kendo ka girito timbegi obedie. Koro kanyo ema ne Luo Council of Elders okwongo betie. Higa mar 47 ma ker mokwongo ne en Jaramogi Oginga Odinga. Mae ok en gir siasa. Kamano, to mano emomiyo ka Jaramogi mane ker mar Luo Council of Elders ni chopo higa 57 ka koro donje siasa, nochuno nowe komni. Nikech komni ok en kom midware siasa, en kom mariwo oganda duto, kendo en kom mang'iyo kaka oganda odak. Nyaka jok mabet e siasa go onego bed ni gin e bwo Council of Elders ema ng'iyo ni ng'ano madhi bet kama chalo nadi, ng'ano manyalo telo ne oganda mar Luo. Koro bedo no ok en gir siasa no emomiyo ne Jaramogi oweyo komno. Mano koro higa 57 koweyo ne japuonj Joel Omer mondo ema koro tel n'oganda Luo. Koro ker mar 2 tok kane Luo Council of Elders osechakre ne en Joel Omer.
ka Jaramogi oweyo ka koro donje siasa. Kinyalo ng'eyo gi to kwana eka koro wadhi nyime kod penjo ma nyalo gine mondo kanyo aya ni ker mokwongo ne Jaramogi Oginga Odinga. Ker mar ariyo en ker mar adek koro. Wawacho ni ker mokwongo ne en Jaramogi Oginga Odinga. Ker mar ariyo en Japuonj Joel Omer. Ker mar adek Dr. Ouko. Basto ker mar ang'wen wan kod Paul Mbuya. Ker mar abich wabedo gi Adala Otuko. Ker mar auchiel wabedo gi Joas Koyo Pien. Ker mar abiriyo Eriaga Omolo. Ker mar aboro Willis Opiyo Otondi. Bas ker mar ochiko ma wantiere go kae sani en Odungi Randa. Nyakwara Mogi Ajwang', iwinjo wechegi kokalo e oganda Luo